Ma ne nintiere twech kono? Ok ne en ngima mayot, ne en ngima matek nikech mokwongo seche mane antiere e jela, ne an e jela e piny mawendo. E jela maonge watni moro amora manyalo neni. In ng'ato achiel to ong'adni buch tho to in e piny mawendo. Nikech iwacho ni jo, jo Afrika kia ni ng'eny ema timo tijego eko. Niromo gi jo Kenya moko e jela kono? Ne ayudo jo Kenya moko e jela kendo nitiere jo Kenya manobiro bang'a e jela. Ma kata sani kane wach Nduta ni nowuok, family gi ogona simu, family jo jela ariyo manie, manie jela e piny mar Malaysia, ka ywakna malich ahinya ni Faith, wawinjo ni duoko Nduta e jela ma piny Kenya. Kiyie ikonywa mondo wambe oduokwa odhi otwewa e jela mar piny Kenya. To kapenjogi ni wachni oa kanye, ginyisa ni family gi man e jela ma piny ka ema owacho ni Nduta duog e piny mar Kenya mondo mi ayie akonygi. Koro jo jela ma nayudo kucho nitiere jo Kenya, gino timore Kenya ka ok en gima wendo. To onyalo bedo wendo nikech koso lony kata koso ng'eyo. Jo jela ng'eny mantiere oko. Jo Kenya mantiere oko e jela ng'eny ahinya. To sana sana otimore ne joma mine kata nyithindo manyiri matindo. Kawuoyo kuom nyithindo manyiri matindo, mago ages machakre Mana 18 mapiyo and pok above. watieko. Nikech nyithindo manyiri gi otieko skul to samoro oonge pesa modhi godo e university. Kata otieko skul to oonge pesa modhi godo kata ma oyud godo tich moro amora. To ne mine bende nitiere mawuok nikech poverty. To nitiere bende mine mawuok miwuondo makia gima timo kaka nowuond Faith ma nyar Omolo. Koro chunya ne gombo ni mondo mi awuo gi jawinjo moro amora mawinjo duonde seche machalo kamagi ni gibed ka gitang' gi tije miyudo e pinje ma oko. Tije miyudo pinje ma oko te ok en tich malong'o. Sama ng'ato dwa goli ni dhi tiyo e piny ma oko, bed gadieri ni ng'ani sama odwa goli ni be en tich mar adier modhi goli ni koteri. Nikech giwuondo ji gi yore mopogore. Iwuondi ni dhi miyi tich, nitiere moko bende mating'o kong'eyo ni anto ating'o. To seche moseyudore chandruok eka wachni duog donjone. Basto gima timore e piny mar Kenya ka, ni ng'eny Kenya ok ong'eyo ni pinje mag Asia gin pinje ming'ado ne ji buch tho. Tho. Koro jo Kenya paro ni seche ma chik mar Kenya kaendi chalo gi chik ma oko. Ooyo, chik mar Kenya en mana mar Kenya. To kise idho ndege mikadho e pab ndege mar Kenya ni, To to koro in e kama chike idhiye ko. ni opogore en chik ma kocha. Gima naneno ne en gima lich miwuoro. Awuotho go pinga e lweta, to pinga e tienda, to pingo no odhi okadho e nungoni nikech ong'adni bura mar tho. Tidak kendi e ot ma onge ng'ato ang'ata mineno. Kata chieng' ni nagombo mana maneno chieng'. Ma samoro achung' e drisa tawuoyo gi Nyasaye kanyiso ni wuora, kimiya kata mana odiochieng' achiel Ine chieng'. mondo ane chieng' marienyni. Faith e duogo